Kata bed ni ywaruok mar moko kuom jogo maseo bura mar UDA County ma Busia osebedo kanenore gi koneto yiero mano pangi no dhi nyime bua arita mager kendo jogo mano yombo ne olanda yanga. Jachung ne yiero makamano Sebastian Mwangangi nolando joloch mag yiero no mano timore ka jot maduong' mar commissioner mar county ma Busia kata obedo ni jokanyo mag chama gi jochung' mamoko 72 no dagi riwore gi yiero makamano. Maurice Chitambe no landi kaka jaloch mar kom gi kwano ombulu maromo 85 ka jalup jakom mar board mar yiero mar UDA pacho ka Veronica Chebet lero ni gimor gi ka chenro no dhi. Kwa hii exercise ni 90, yani 90, na katika kiti cha chairperson na deputy Maurice Chitambe Ekolan 85 votes. We started our elections from 9 a.m. We finished at exactly 3:10 p.m. I really appreciate. Thank you also for my team, the secretariat from the headquarters, and I really thank God also for the security. Thank you for assisting us. Ni pendekezo yangu ya kwamba lazima tutembee kama kitu kimoja. Uchaguzi tufanye uchaguzi ambao watu wote wameridhika. Na kuna haki. There is integrity. We hereby boycott these elections of Busia County. Elections and request that the board to reschedule repeat election in due course after sharing with the legit delegates list. Because we are here 72, they are claiming to have voted 86 when the total number of delegates is 138. Where are these